kae karo bende waonge kod puothe okikore ng'anyo bende warito oborito neno ni bende ni bura mar Kamkunji dhi bedo nade. Erokamano Victor, adwa mana gine mondo adonjane papa ng'iane ni to koro ok ochalo nade. Bura mar Kamukunji ok apar ni dhi bedo gi weche mathoth makwana ni kaka ineno nderni odino ok wang'e ni to jogo madhi Kamukunji gin to gidhi luwo kanye mondo gichop Kamukunji kotelnegi gi ogai mar ODM migosi Raila Amolo Odinga. Makmana ni katieko to wach madwa wacho Victor, ncha ne waneno ng'anyo ma juma mokalo kane urumo modeko ma juma maiye dak kwajowa Victor ni ka piny ochopo dhiambo to jok ma samoro nyalo yudo thuolo mar dok e ot chon odoge ot chon nikech king'iyo mine mane oroch ratiro margi kata mane obambi thothgi ne obamb gotieno. To magi gin weche ma ok wanyal dhi nyime ka waneno pacho. 11 12 kisetieko tiji mitimo e gima dwaro kwayo jopiny mondo mi dhano ng'e kaka donjo e ot nikech ng'anyo kosechopo ng'anyo ma sa 12 ma koro yudo ka jong'anyo osedhi koro jochiro ma je wacho ka ma koro donjo e chiro koro gitimo gigi ma ginyalo timo nikech ing'eyo ni mudho konyo ondiek. Ondiek wuotho e mudho to gima oyudo e mudho kanye mochamo koro obila nyalo chami, ondiegi gi bende nyalo chami. Ema ang' ipo ni ng'ato ondiek ochamo oko. Koro Victor, mogik nitiere mbaka ma ng'a goyo koda Charles Wahongo mane ja wach e lo obila. Manyo nitiere weche manyo wawacho kanyo, anyalo kwayo jowa moyudo thuolo samoro inyalo donjo e YouTube kanyo mondo mi udhi ung'i nikech nitiere weche manyo wawacho ma bende samoro tenore kata joma ne luoro n'obila ko ochielo jomoko ni gibiro dhi e gwenge mag Hague kata e doho mar Hague gi weche mamoko manyalo bedo ma nyalo puonjo jowa. To mogik en ni ng'at ka ng'ato arita mari chakore gi iwuon. Kineno ka samoro kama idhiye ok long'o kata ok ber to ngimani berie moloyo. Inyalo chungo kanyo kiny dhi kiny to mondo ine ni kapod ok idhi to ndara chalo nade. Mana kaka jowa okete e ramo